Mani wacha ngadie. Ha? Ha? Wana nyiso piny. Wa mondi ema. Ema linga beda mos. Ema linga mos anyis jogi. Jogi wacha na komera wanyisi jana Nairobi betugo kodwa ka ngenda tugo kodwa no bwana. Sani en saa mar komo. Ok de ka ng'ato goni simu ni mondo yor pes Kodhi to missed call kata mana uchiel na ywak poki mako simu itugo gi ji nade. Bwana jana Nairobi orne ji pesa. Chieng' makoro wagolo bando, makoro bandi golo mapundo sechope puodho. Kata wagocho ni gocho ni kanyo koki gocho nwa. Gocho ni kanyo bando mano beda yudie. We utugo gi ji jo Nairobi. Sani dhano komo tich teka ne mana kaka lil. Orne ji pesa bwana. Ema wacho kane jodongo bed piny mondo in ma in Nairobi no iorne ji pesa. Ema kona thumo dhi mbele. Gonna throw bwana. Okiwinji. Nyako mena ningo Nairobi mena ne sungo no. Ogine mekwongo sunge bwana. One ji pesa bwana. Okomgo. Sani dala ka tek marach bwana. Komo ne masani ya wangi ka. Ok ni ka bando se chek tigo chena di 20. Ni na manyi kanyo toke. Manyi ka kanyo. Bi neno. Anena go. Ango misa na neno. Bwana we utugo gi wiji kako ne tugo gi wiji no bwana. Umeria. Ema tiek na thum bwana wakunga modhi pi mondi. Utugo gi wiji kako ne tugo gi wiji Nairobi kanyo bwana. Orne ji pesa. Bwana Nairobi dake mang'eny. Nairobi dake mang'eny bwana. Ema gona thum. We watch America. We would walk in to one of one. I would never would on a pesa. We would do go one.